Ojwang' wadhi e pinjego maoko. Jatend piny Zimbabwe Emmerson Mnangagwa oyier kaka jatend pinyno nyadichiel kendo bang' duol matayo yiero ma piny Zimbabwe lande kaka jaloch e yiero mane orumo ndalo machuok mokalo. Kaluwore gi lendo mochiw gi jakom mar duol matayo yiero e pinyno, jatelono masani nigi higni 80 kendo osebedo ka tayo pinyno e bwo duond bura mar ZANU-PF. Oyudo atamalo 52.6 mar ombulu duto manogo ka jal manigi piemgo Nelson Chamisa mar duond bura mar Citizens Coalition for Change noyudo atamalo 44 mar ombulu duto manogo e yierono. Kweth masiro Chamisa kata kamano dagi yie gi duoko mar yierono ka giwacho ni yierono notim e yor mibadhi ka koro gidagi yango Mnangagwa kaka jaloch e yierono. 4,561,221. Total valid votes cast were 4,468,668. Total votes rejected, 92,553. In terms of Section 110, subsection 3, do hereby declare that Mnangagwa Emmerson Dambudzo of ZANU-PF Party has received 2,350,711 votes out of 4,468,730 valid votes cast, which are more than half the number of valid votes cast in the presidential election. Therefore, Mnangagwa Emmerson Dambudzo of ZANU-PF Party is declared duly elected President of the Republic of Zimbabwe with effect from 26 August 2023.